Nyaguti ka je county ma Kisumu mondo mi omiwane pache en bende kotende kod gigi duto. Jodak e county ma Kisumu kata alwora mar Nam Lolwe gino gisebedo ka gitiyo e yo machal nade mondo mi gine ni adieri gigi odok piny kata monj ma kamagi odok piny. Mano ka wantiere kanyo e studio ma Kisumu. Michael Nyaguti, nitie gino ma inyalo konwa kanyo achiel kachiel ni gin gik mage mantiere kar ka jopiny iwacho niere kaka gi respond ni iluongo ni human wildlife conflict kata lwenje gi kind dhano kod mago mag le mag bungu. Ere kaka gibedo kata ka giwuok kendo girakore mondo ginene adieri gi nyayo kwe kata giduoko arita obedo makare. Michael. Cleophas, anyalo wacho ni e Kisumu County pod wan gi problem mang'eny. An achiel kuom jogo mosebedo kaluwo bang' nyaka cases mag nyang' kata rao monego dhano. Wasetimo ma sana sana e gwenge mag Seme, e gwenge mag Kisumu County ka mwadhi nyaka area mar Donga. Bende chien kucho ne wadhiro nyaka petition kapod wan mana gi CS Balala. Nokomiwa duoko. Nitiere weche mang'eny mane wayudo kanyo, to kapok achopo kanyo adwa wacho ni jothurwa nyaka yie kendo amor gi jowo mabei ni giwacho adier kendo giyie gi gik manawacho ni wan wawegi wa contribute. Iyudo ka kata picha moao mabei no nitiere seche ma jogo wuoyo no to jomoko to chung' e pi ni gilopo. Chik mar KWS ma wacho management mar wildlife wacho ni kata ka en chudo tinyalo mi chudo ka gima ni timono en gima chik oyiego. Ok ni timo gima chik ok oyiego. Ang'eyo ni jowa pondo ga sama gimoro timore kaka jali ni rao nego ng'ato kata nyango nego ng'ato. To waumo ni noko tim gima notimo cha. Mak mana ni waparuru nonego wageng' mondo ng'ato kik yud ajali kuonde machal kamago. Achiwo example gaora ma ji ong'eyo ni nyang' nitie. Jotendwa nyaka koro wuog oko mondo mi ging'e ni ka pi ema tero ji tuome aorano to gilos ne jopiny pi mondo jopiny okunyne pi kata omigi pi mondo mi minewa gi nyiminewa kik dhi e aora machal kamano ni pod gidhi manyo pi. Enam wang'eyo nyaka kuonde ma repego nitiere kata kuonde moko iyudo ka samoro ineno ka nyang' nokalo. Gie seche ma wuoyo ni Kisumu County ka ema iyudo ka mosi nyuduogo anyuongi tiyudo ka ji odhi ochung' ei pi ni gigolo nyapus. E sama gigolo nyapus ni to gi expose dendgi ne nyang' mineno pile pile ka kosebedo ka mako ji. Daher mondo mi chik bende obedie ni kik ng'ato chal ng'ama dwa dere nodhi ni koro chuno ni nyaka odhi omany pesa nikech ng'eny ma kata odhi mna kama odhi yude thone. Ma nyaka bed controlled. Bende daher mar wacho ni kosetimore chien kucho kane watimo research marwa ne wayudo ni kawo muda mang'eny kabisa mondo mi ochul ji. To maendi to timore mana ka KWS gi jok ma support gi funds mano sirikal. Ne waneno ka ok timre maber, nyocha wawinjo ka CS ma Penina Malonza mar mochung' ne migawo no owacho ni sani koro gidwa dhi digital, gibro konyo mondo mi jogo oyud konyruok piyo piyo. Ka en gik machalo kaka cham ni koro biro bedo ndalo 30, ka en hinyruok kata tho ni nyalo bedo ndalo 90. An dakwa ni mano mondo timre nikech chien kucho nyog nitiere jo miluongo ni cartels. Cartels gi ne waluwo bang'gi mamoko ne wayudo kendo ne wang'e nying-gi ok anyal tajo ka. Lakini ne wayudo ni gin ema sama ng'ato oseyudo tabu anyuolano ka koro luwo bang' pesagi to gin ema gichako ging'ado shortcut mar mondo mi gidonje e pesani gikaw. To cartels gi otelnegi nyaka jok matiyo KWS Kisumu ka. Ma ok anyal luor mar wacho nikech kwa wuoyo gachiel kuom jogo tiyudo ka ng'ato wacho ni koro dinatime ang'o. Magi achiel kuom jok mane wadhiro cases gi kamanyo compensation ma koro bang'e ka koro chopo sa chudo tiyudo ka cartels gi luwogi nyaka e bank kendo nyisogi ni kibi gi ng'ato. Ma en gima lit ma kata Ramogi akwayo ni mondo uwuogi e oko mondo udhi e gwenge kuonde ma ji oseyude tabu udhi winjo wach kuom jogi. Ne waywak ni mondo investigation ni otim
daher mondo mi kapo ni biro chulgi direct to chulgi kata ka en through mobile phone ma ng'ato ok chak duogo ni riwe mbele ni ane mana konyi. En gima lit ka ng'ato oseyudo lit tinyalo wachne kaka ne iwacho ne moko ni into ni wero kanye momiyi demand pesa no te. Ne en gima lit mane wafwenyo. Machielo daher mar wacho ni KWS nopuonjo jopiny wach moro ni kata ka in e pi tinyalo go pi ni tap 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 to ninyalo luoro tap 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 no. Mae momiyo jowa mang'eny biro tho e amosi ka gidhi kanyo ni giteng'o wach ni osenyisgi ni tap tap. To an kaka jalupo moselupo higni mang'eny manonyuoli e tie nam, ang'eyo ni lee modenyo nyalo atak ng'ata. Ka lee odenyo to nyalo ataki. Waneno ka bimbe atak jakingli kacha nikech koro gidenyo gibiro nyaka e udi. Ang'o ma ditam nyang' modenyo kalo kata kigo tap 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 mobi iri? Maendi gima osewuondgo jothurwa. Dagombo mondo mi ochakre gi ja KWS obi ochung'ane e pigno kama nyang' geri mondo go tap tap wane ka nyang' ok bi ire. Kapo nono ni ma en adier nikech ginyiso ji gima gin ok gitim to gidwaro ni mondo ji otim to jogi expose themselves. Maendi wach madaher mondo mi awachi. Machielo en ni committee mar compensation. Jok miketo kuro gin na jok mong'iyo gi jo KWS. Dak giwe jopiny kaka chik dwaro mondo jopiny oyier jok manyalo bedo e komiti gi ma kapo nono na ajali otimore to nyalo fuato kendo duogo back to the people mondo mi owach adier nikech kuonde gi emigo e kona. Wach mar ng'ato tho modhi nitiere kaka chik ne wache ni nyaka DCI, Directorate of Criminal Investigation, nyalo timo nonro ni itime koro gweng' kanone ka ng'ato nyang' dhigo adier to koro iwacho ni ok nyal chule to tho to notho adier kendo jodalano nigi lit. Nonro inyalo tim magol adierno mandik nyaka barupe manyiso ni ng'at ma kamano notho. Nikech mago to osetimore, ok dang' wawach ni gin miriambo, mak mana ni nitiere claims moko ma samoro nyalo bedo miriambo. To mang'eyo to ni kotimore ka ji neno to nego bed ni witnesses go nyalo ndiko kata affidavit ma swear manyiso ni adier notimore. Ruodhi ma kanyo bendo ng'eyo. Ka ng'ato notho e gweng'i, ruoth nyalo ng'eyo. Mane momiyo idwaro giga ni mondo giket maandishi manyiso mano. To ne jothurwa, kik irit mondo lee negi. Adani make gi. Kapo nono ni wane adani make koro makuonde mapiyo. Adani make gi kanyo. Mapi koro ang'ad gi kanyo mondo ya. Make gi kanyo.